Wadhi e kaunti ma Homa Bay Nyakuonom Kajwang' kama ikruok dhi nyime mar yiero ker manyien mar Luo ma ibiro bagi e kaunti ma Homa Bay gi kod irani e romo mar atipo ma biro kelo kanyakla oganda Luo mawuok e kauntis ang'wen mag Luo Nyanza. Ka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa, yangore ni jodongo maromo aboro oseoro kwayo margi ne lemo mar ker mar Luo ma owinjore landi e nyasi ma idhi telie gi jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Jodongo mag Luo ikore mar yiero ker manyien gi kodera ni e kinde ma pogruok maduong' pod okwako buch jodongo go. Kweth jodongo ma otelnegi gi jaduong' Nyandiko Ongadi ne osewuok oko ka kwedo yiero ma kamano ka oramo ni en e ker mar Luo machiko puodho. Kweth jodong Luo ma otenore korka ker mane osenindo piyo tondi ne obedo kod romo margi e boma ma Homa Bay kama ne giyange ni giseyudo kwayo mag jodongo aboro ma olap dhogi ndong' ne kom mar ker. Wase receive 3 applications from Migori County, and we have also received 2 applications from Kisumu County. So those applications, we are going to profile the applicants. Wabro make a list of the applicants. In fact, we wasell also the list of the applicants. Koro chieng' ma itimo nigi vetting, to nitie file moting'o their particulars, lakini nitie summary mar experience margi. Responsibility mar yiero ker en mar jodongo. Penjo osebedo mathoth gimomiyo josiasa ma kaluo osebedo ka donjore e buch jodong Luo, gino ma bende osekelo pogruok maduong' e kind jodong Luo ka jodongo gi to ramo ni gin gitiyo tijegi kaka jodongo kendo gikone joma dwaro kom ker mondo kik kel pogruok e piny Luo. Gima wakwayo malong'o ni ng'ato ka ng'ato wan kod ji maringo e lane mopogore opogore. Ka in e lane mar siasa, bed abeda e lane mar siasa kuro, wadhi warom mana kama wawache weche dongo. Ka in e lane mar jodongo, bed mana e mar jodongo kama. To aeto wadhi waromo mana kucho kuom dongo. Gikwayo kanyakla mar oganda kata dok ni pogruok maduong' to nitie. Koro wakwayo oganda Luo kik wapogre. Oganda Luo bed kanyachiel mondo kik wapogre. Nikech kwapogore to wawito nyithindwa. Onge kuma nyithindwa biro chomo. Nikech ka koro nyithindwa winjo kon gi koni, winjo kon gi koni. Koro gikia ni gidhi ir jodongo mage. Wach yiero mar Luo Council of Elders mwadhi timo sani kik pogwa. Josiasa mondo owere kodwa mondo watim yiero kaka jodongo. Wan wechegi ma wase-interfere godo onge. Magi timore ka piny owacho ma Siaya oselando ikruok ma gin go e romo mar piny Luo ka giseiko jogegi mabiro yuoro e nyasi makelo kanyakla counties ang'wen ma kaluo. Kuma wadhiye no wadhi bedo gi tuke mopogore opogre. We are going to have the tug of war, we have people who are going to play nyatiti, we have dodo, we have tero buru. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.